Haleluya. Adwoko ni Nyasaye kwero kamano. Nyasaye mangima, Nyasaye majaber. Kuom thuolo makende mosechiwona mondo mochako bede nyime kawuono ni. Janeno mara adwoko ni Nyasaye kwero kamano kuom riti e juma mangima kendo wachako romo e Lulu TV. Nyasaye ober seche duto kendo seche duto Nyasaye ober. Omiyo komiwa thuolo machalo kama mondo mi wachako romo kendo wapore wachne. Nyaka wadwok ni Nyasaye erokamano. Adwa ni mondo walam kaeto wadhi wach Nyasaye kaachiel achiel. Duong' kod pak odogni polo malo Nyasaye kwe. Nyasaye mangima, Nyasaye majanyalo. Nyasaye majaloyo. Nyasaye ma ok lokre. Nyasaye manyalo gik moko duto. Adwoko ni erokamano seche machalo kamagi. Iketa mondo mi alos kod jogeni. To duong' kod pak odogni polo malo kuom arita ni maber misetimo kendo isiritogi e juma mangima. Michake miwa thuolo kendo wachako romo e Lulu TV. Agwedhogi e nying Yesu Kristo. Pargi kamoro amora ma gintie. Nyasaye ritgi, timnegi maber, nyaka dwaro mag chunygi ilonegi. Adwoko ni erokamano kata mana e Lulu TV ka. Adwoko erokamano ni ne management mar Lulu TV. Nyasaye pargi, bed kodgi Nyasaye, ting'gi malo, ritgi ndalo duto te. Station mar Lulu ni akete lweti mondo mi iting'e malo, kiparo gi kinde ka kinde. Iparo jotich mantie ka, iparo nyaka mashinde mwatiyogo, iparo gimoro amora Nyasaye mantie kanyo, wuon oganda. Kiparo gi ndalo duto kendo timnegi maber. To duong' kod pak ndugni polo malo. Wachni modhi wach Nyasaye mondo okonye ng'ato seche machalo kamagi. Adwoko ni erokamano e nying Yesu majawar. Amen. Kamoro amora ma entie adwaro mondo wach ni amen. An iluonga ni Pastor Sam Boyi. Atiyo tich Nyasaye dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Kangundo Road Worship Center. Kangundo Road ne barabara maduong' kendo mabor. To wan kamono Njiru. Kichopo Njiru kia town kata kia outer ring road to nitie petrol station miluongo ni Ola Petrol Station. Samoro iluongo ni Ola Energy. Kanyo kichope nitie barabara mar maram madok bariko kacham. Kanyo kidonjo godo to wan mana mita manok koa Ola Energy. Kuom mano warwaki jatich Nyasaye. Wamiyo Nyasaye duong', wapako nyingene maler. Warwaki kanisa chieng' Jumapil. Wachako saa 3:30 kanyo wasechako ibada marwa mokwongo. To wabiro tieko saa 6:30 kanyo wach Nyasaye koro watieko chieng' odira mar Jumapil. Miyo warwaki ka intie machiegni, inyalo biro kata ka in wendo machiegni kanyo. Inyalo biro Jumapil, kik ibede ot. Biye Jumapil, walam Nyasaye, wapak jawar. Mondo mi Nyasaye be otimnwa maber e kit ngimawa nikech wageno kuome to otimo maber kuom ng'ata ng'ata modware. Adwani mondo adhi wach Nyasaye. Adhi somo e buk mar Ruodhi mar 2:6 matindo adhi chako e 8 kanyo nyaka 10 kod 8. To wi wach madhi wuoye en ni sama Ruoth Odoko Jakori. Sama Ruoth Odoko Jakori. Wasom wach Nyasaye. Ruodhi mar 2:6 matindo 8 nyaka 10 mwacho kama. Eka ruodh Suria noyudo okedo kod Israel. Kendo noporo wach gi jotichne kowacho, kar gudruokna nobedi e kama kama. Kendo ng'at Nyasaye nooro wach ni ruodh Israel kowacho, ter mos kik ikadhi kama kama, nikech kanyo e kama jo-Suria biro lorie. Kendo ruodh Israel nooro joote kanyo kama ne ng'at Nyasaye onyise kotuodone. Kendo nokonyore kanyo, ok dichiel kata diriyo. Kendo chuny ruodh Suria nochandore nikech wachni. Noluongo jotichne mowachonegi ni, dak unyisa ni en ng'awa man kuoma mobedo kor ruodh Israel?
To ng'ato achiel ma kuom jotichne nowacho, ok kamano jaduong'na kendo ruodha, to mana Elisha janabi man ei Israel ema onyiso onyiso nga ruodh Israel wechego miluwo e odi mar nindo. Kendo nowacho, dhiuru une kama entie mondo aor ji kuno gidhi gikele. Kendo nonyise ni ne en Dothan. Emomiyo nooro farese kuno gi geche gi oganda lweny maduong'. Negibiro gotieno, negidhogo pacho koni gi koni, kendo ka jatich ng'at Nyasaye noa malo gokinyi mowuok oko ne oganda lweny man gi farese gi geche molworo pacho. Kendo jatichne nowachone, rachnwa ruodha, wanatim ang'o? To nodwoko, kik iluor, nikech joman kodwa ng'eny moloyo jogo man kodgi. Kendo Elisha nolemo mowacho, Jehova asayi yaw wang'e mondo one. Kendo Jehova noyawo wang' wuoyino mi oneno, kendo ne got nopongʼ gi farese kod geche mag mach molworo Elisha. To ka jogo nolor ire, Elisha nolamo Jehova kowacho, go ogandani gi muofu asayi, mi nogoyogi gi muofu kuom wach mar Elisha. Kendo Elisha noluwo nigi ma ok yo, kendo ma ok dalano. Luwauru mi nateru ir jalo ma udwaro. To en notelonegi nyaka Samaria. Adwa wuoyo kuom wach Nyasaye, nikech kuom ndalo mathoth Elisha jatich Nyasaye nosebedo katudore kod Nyasaye. Nyasaye ne tudore kod Elisha kuom weche mane timore e piny. Obed en piny Suria, obed en piny Israel, obed en piny machal nade, Nyasaye ne wuoyo kod jatichne. To nonyise gimoro amora mane timore, kata mane biro dhi timore, kata monego timre. Omiyo kae wachore ni ruodh Suria ne dwaro mondo omonj ruodh Israel. To koro noloso kar pondo mare machiegni kod yo, kama nodhi ponde morito godo jo-Israel kakalo to makogi kata timonegi marach. To jatich Nyasaye nowuoyo kode onyise gima timore. Kaeto en bende okawo wachni motero ne ruoth mar Israel, to odhi opimone kaka weche chalo, odhi okone gima timore. To ruodh Israel kane owinjo kamano, to notimo kaka jatich Nyasaye nowachone. Miyo Elisha nokonyo ruodh Israel ok kata dichiel kata diriyo, to kuom ndalo mathoth kendo kinde mabor, ka nokonyo ruodh Israel kaachiel kod jo-Israel kanyakla. Miyo wach Nyasaye wacho ni janabi mar Nyasaye miluongo ni Elisha ne winjo weche moro kamora mane timore excuse me, ne nitie kod weche mane onyalo yudo. Momo wacho niya, ruodhi Suria dhoge nodhi momoko. Gimoro amora manotemo pango ne ok donj kako time. Gimoro amora manotemo mondo mi opang kuom ruodh Israel ne ok timre. Gimoro amora manotemo pango kuom nyithind Israel ne ok timre. Nikech kane opango maber gi jogene, to kiny ka piny ru, to ok otimre kaka nopange. Oduogo fwenyo ni nitie joka osewinjo wach, nitie ng'ato matero negi wach, mapimo negi wach, poro negi wach, kwalo negi nyaka siri mag ruodh Suria. Omiyo ino wang' kod jogene mokonegi niya, adwaro ng'eyo chakre kawuono en ng'a e kindwa ka makawoga wechewa mag siri to tero ne jowasikwa. En ng'a mosebedo katimo kama? To kare nitie kumachiel kuom jogene manong'eyo gima ne timore. Okono oyo onge ng'ato e kindwa ka, to mana ng'ato achiel kende, janabi mar Nyasaye iluongo ni Elisha. Entie kama Dothan. En ema ong'eyo kata ka gima timore e kitandani, nyaka gima timore e bwo kitandani, korka mach, korka nindo mari, en ong'eyo gima timore nyaka e bwo kitanda. Onge gima nyalo timo ma Elisha kia. Gino nomako dhoge, ma ruoth iye nowang' mokoni kora oro ji, dho umanya ng'ano mondo bika. Aduoko ne Jehova erokamano, nikech jachien nyalo kedo kod dhano seche moko. Jasigu nyalo biro kuom dhano seche moko. Jasigu nyalo pango weche mang'eny e kit ngima dhano. Jasigu nyalo paro kabisa mondo gore kata ngot siboi, mondo mi owach ni ng'atni wang' tayude, adwa make kendo adwa dude.
adwa kawe matime marach kakane masepango. To kare nitie Nyasaye mantie polo malo mapango ne jogene kaka gik moko onego timre, mapango ne jogene kaka weche onego dhi, mapango kaka wach onego timre kit ngima jogene. Miyo nopango kaka dhano, nopango kaka dhano. To Nyasaye polo malo bende ne pango ne jogene, nikech en Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye monge gimoro amora, Nyasaye mawinjo nyaka wach moro amora ma ji kuodho, en ong'eyo. Nyasaye masomo nyaka chuny dhano, ong'eyo gimoro amora matimore. Kata in be kama intie kawuono, nyalo bedo nitie weche mang'eny mosetemo duodi, nitie weche mang'eny mosetem ipango kuomi, nitie gik mang'eny mosebedo katimore kit ngimani, to ok gitimore ni midwaro. Moko ipono notimore kata ka ok sama idwar, to gimoro timore gima ok owinjore timore kit ngimani. Nyasaye nitie kodi gi lengo, Nyasaye nitie kodi gi chenro, Nyasaye nitie kodi gi wach. Gimomiyo weche moko nyalo timore kit ngimani to pok irumo, to wechego pok otieki, to wechego pok oketho ngimani. Owacho ni ya emomane kama somono. Ng'ani dhoge nomoko ni to ere kaka jogi siri moro amora mowacho ging'eyo. To ng'at Nyasaye ni ong'ama nade ma gimoro amora mapango nyaka ong'e. Adwaro ni mondo jogo dhi momanye makele kira ka, mondo mi ang'e to ng'a nade, ang'o momiyo timo kama. To kuom adiera nooro ji. Akoro ni jachien nyalo oro ji kuomi nikech kia mare. Ok ong'eyo gima Nyasaye nyalo timo e kit ngima dhano, jasigu ok ong'eyo. Gima Nyasaye osepango mondo mi otim, jasigu ok ong'eyo. Jasigu nyalo pango kaka en jasigu, kendo monyalo biro gi yorene te. To Nyasaye bedo pango kaka Nyasaye, kendo nyalo ketho teko ne duto te, gi chenro ne duto te, gi mipango ne duto te. Ma Nyasaye los gik mabedo ber. Adwoko ne Nyasaye kwero kamano. Adwoko ne Jehova erokamano. Nikech seche machalo kamagi obiro konyo ng'ato kawuono. Obiro romo kod ng'ato seche machalo kamagi kendo obiro loko kit ngimane. Kendo gimoro amora ma ng'ato osebedo ka dwaro kit ngimane ibiro yudo, nikech Nyasaye no entie kendo timo nyaka chil kawuono. Pok olokore. Momo wacho ni en Nyasaye manyoro, matinende kendo manyaka chieng'. Pok olokore. En Nyasaye no. Kendo pod onyalo time kata kawuono moingo mano setimogo. Ng'atni Ruoth Suria nokawo thuolo moro ji. Tok nooro aora ji tu. Nooro jolweny. Wakoni ni jolweny odhi mang'eny nyaka gi geche mag lweny. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. Ok gidhi gore gi ruodh Israel. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. To jolweny ogol nyaka gi machines mag lweny, nyaka gi gige lweny te giting'o. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. Kendo ne gidhi maging'e nyaka kama odakie, magiluoro ot, kendo gidwaro mondo gitieke, kendo gimake gidhi kode. Tadwakoni ni Nyasaye bende en Nyasaye. O Nyasaye ma ok lo. O Nyasaye ma ok piemgo. O Nyasaye ma bende ok inyal timo gimoro apoya ni Nyasaye akia. Ok inyal buoge gi gimoro mitimo, nikech oingo gigo te, oingo gimoro amora. Ne gidhi kod jolweny mondo gidhi gimak jatich Nyasaye. Momakoro ne kane gichopo to ne gidhi gotieno, nikech gin jok manowuotho gotieno. Iwinjo wachni janeno mara. Jogi nowuotho kod otieno, kendo ne gibiro gotieno. Giluoro od jatich Nyasaye gotieno. Jatich Nyasaye ka ng'at mane tiyone, ng'at mane ting'one ndai, kochiego kinyi mowuok oko, to neno kada ot kama gidakie oluor gi jolweny, to ng'eyo ni magi to jolweny ma jowasigu, giluorowa, to luoro dhi omake modok chien. Okone jatelo mare, okone Elisha ni kawuono ni to walewo kawuono ni wanatim nang'o, wanatony nade. Jogi ng'eny ma kunyal kedogo, to gin gi gimoro amora mar lweny, to ok wanyal gore kodgi, watim nang'o. Jatich Nyasaye to noseng'e gima timore, bende ok owuok oko, kech noseng'e gima timore oko. Nyasaye nosenyise moseng'e gima timore oko.
to kone ni relax. Weri gi weche mang'eny. Relax. We gi luoro. Relax. We buok. Relax. Kiyodugo kik maki. Pressure kik donje kit ngimani. Nitiere gima ibiro neno kaka wuono ma pok ineno nyaka nene. We neno jok mineno go. Adwa koni kawuono jasiki mineno go. Jowasigu mabiro kuomi go mineno go. Kaka ineno gibiro mang'eny no. Kaka ineno wecho barindasi no. Kaka ineno gimoro amora koro muomi no. Momo wacho kane ni jatich Elisha kano nenogi. To nodhi mokone Elisha to ruodha watim nang'o. Adwa koni kawuono kik ibed kod luoro moro amora kit ngimani sama jowasigu gingore kochomi tir. To ngimana Nyasaye kende. Kech Nyasaye no ene monyalo. Weche to nyalo bwogo ng'ato. Chunyi nyalo ridore. To kimako Nyasaye no motegno. Obed ni wach mane mosebedo ka thagi. Osebed ni nang'o mosebedo ka sandi. To kimako Nyasaye no motegno. Miwuotho kode. To momo wacho. Obiro timoni maber. Obiro konyi kendo obiro goli e chandruok ma intie kendo obiro wari. Momo wacho niya. Elisha nokone jatichne niya. Iwinjo kawuono. Kik ibuogi. To lamo Nyasaye. Okone ni Nyasaye ruodha yawe wang' jatichna ni kawuono. Mondo mi one gima nitie. Kech Elisha nokone jok ma wan go. Ng'eny moingo mineno go. Adwa koni kawuono. Ni ka Nyasaye no yawo chunyi ma iye. Wang'i ma iye ka Nyasaye oyawo. Wang'i ma iye ka Nyasaye oyawo. Weri gi wang' ma ok umwango gi. Ma tok nyal neno gige Nyasaye. Ma ok nyal ng'iyo gige Nyasaye. To wang' ma iye. Ma chuny ma iye. Nyalo neno gige Nyasaye gi mabor. Nyalo neno gige Nyasaye. Sama piny omoko matek. Sama weche omoko kodi matek. Tinyalo ting'o wi malo. Ma chunyi ma iye ne gige Nyasaye. Minkawo ma chunyi ng'aw gik ma piny kama oket oko. Mine Nyasaye gi teko mare. Kaachiel kod duong' mare. Mi dok ni Nyasaye erokameko ni kare Nyasaye nitie koda. Nyasaye ok nyal weyo ng'ate. Nyasaye ok nyal jwang'o wate. Nyasaye nitie kod jogene. Ka Musa nochopo nam makwar. To neno ka jo Misri biro kod lweny. Jolweny mag Misri biro kod geche mag mach. Gibiro kod gimoro amora mar lweny. Gilawo gi nyithindi Israel chako koko. Ka gigo nduru ka giywak. Malit ne Musa. Musa ong'iyo malo. Mokone gi ni oyo. Kawuono tinende ni. Jok muneno gi mabiro mang'eny gi. Kawuono muneno gi mogiko chaknegi kendo. Ben gin jasigi nyalo biro kogangore mapek gi gige kedo. Orani mondo oket kodi. To Nyasaye biro miyi neno gi mana chieng'no mogik. Kendo kichaknegi kendo. Meshak, Shadrach kod Abednego. Kane gidagi ni gin gibiro lamo Nyasaye manono. Nyasaye molos gi lwet dhano. To ne gikone ruoth ni ruoth. Wan to kaka idwaro no to kobi kulore Nyasachi no. To kata ka Nyasachwa ok bi konyowa. To pod Nyasachi no ok bi lamo. Tadiera nokonegi ni to kudagi to mae gima biro timorenu. Ne gikone kata gitimoro kamano. To pod Nyasachi no ok bi lamo. Nikech wang'eyo Nyasaye moro monyalo lamo. Kendo monyalo kedonwa. Kendo Nyasaye maduong' moingo Nyasachi no. Iwinjo. Negidagi lamo Nyasaye manono. Negidagi lamo Nyasaye mar kido. To Nyasaye nonenore kit ngimagi. Nyasaye nobiro moromo kodgi kit ngimagi. Magi neno duong' mar Nyasaye. Kata mana kawuono ne inyalo neno duong' mar Nyasaye kit ngimani kichung' gi Nyasaye no motegno. Kendo migeno kuom Nyasaye no motegno. Kendo kineno teko mar Nyasaye kit ngimani. Adwa koni niya. Jatich Elisha iluongo ni Gehazi.
ka Nyasaye noyawo iye wang'e ma iye mane ong'iyo oko, owuok oko mochako rango mochako ng'iyo, to noneno geche mag mach moluoro kama ne gintie, ma josure ne ok nyalo gimoro. Josure bende ok ne jogo matine kar Nyasaye nyalo rito ng'ato makata ma jachien kochopo machiegni to bagni abaga, makata kochopo machiegni to ok jal neni, makata kochopo machiegni teko ne ruma nikech Nyasaye no mangima nyalo chung' kod jogene. Nyasaye no mangima nyalo chung' kod ng'ate moro achiel kamoro. Owacho niya, oduogo lamo Nyasaye kendo. Elisha nolamo Nyasaye nyadiriyo. Mokwongo nodhi Nyasaye moriere tiro kone ni yawe wang' Gehazi jatija mondo ne jolweny mikelo moluorowa ka, mondo mi kik ochako bed gi luoro e kit ngimane. Mar ariyo ochako lamo Nyasaye ni Nyasaye goye jogi kod muofu, gogie kod muofu, nikech gikiai mondo ging'e ni kare Nyasaye mangima, Nyasaye mawuotho kod jogene, Nyasaye mawuoyo kod jogene, Nyasaye matimo ne jogene madongo, Nyasaye mogeno jogene, mondo mi ging'e ni kare Nyasaye mantie. Mama wacho ni ne Nyasaye go gi muofu kanyo akoni Nyasaye ok deki ko jokno timo sano to timo sano. To gima ber monego ng'ato time kit ngimane, tichomo Nyasaye tir gi gima idwaro kuome. Chomo Nyasaye tir kore ma Nyasaye ato ma e gima osebedo ka chanda kit ngimana, ato ma e gima osebedo ka chando ga pacha, ato ma e gima osebedo ka gwenyaga, ato ma e gima pok ayudo kaber kata matin. Kadwani mar lochna kawuono. Chom Nyasaye tir, welemo kibabni, welemo ka gimiwacho be kia, welemo kionge kod ajenda malong'o mitero kuom Nyasaye, kod Nyasaye moriere tir gimidwaro kuome. Kikone tir to Nyasaye biro timo mana ka kikone no, kech owinjo, oketo ite mondo mowinj gima jogene dwaro, mondo mi gima jogene dwaro wacho kode, orito. Jogi Nyasaye nogo gi muofu. Nyasaye kare nyalo miyo jasigu bed ng'ama muofu. Teko no ok en teko mar dhano, teko no en teko mar Nyasaye. Onyalo kedo, jasigu ok nyal kedo kodi, obiro kedo kodi. To gima Nyasaye biro dhi timo en ni obiro goye kod muofu. Nyasaye biro kelo nyaka jolweny mabiro luori, mabiro riti, mabiro kedoni, mabiro gore kod jowasigu. To jowasigu ok bi loyi nikech Nyasaye nitie, osedoko jakori. Muofu nogoyogi. Jatich Nyasaye okonegi ni kara koro gima watim ka ubiro kama rach, ng'at modwaro nang'e kuma nitie, wateru to jogo koro mak mana bedegi kichikogi e yo mane gilo, to terogi nyaka chuny Samaria, to luongo Ruoth, to kone ni wuog oko. To Ruoth kanoneno jowasike to penjogi, to Ruodha, penjo Elisha, anegi koso? Elisha kone to jok ma ok ikedogo dang' inegi nade? Jok mimaka maka dang' inegi nade? Jogi gima gidwaro ka en chiemo kata mondo gidhiyo. Elisha kwechako lamo Nyasaye kendo, okone Ruodha, isebedo kiwinjoga ndalo duto, kalamo malamoga isebedo kiduoko, kendo seche machalo kamaga chaka lami kendo. Nyasaye yawo wengegi mondo mi ginen. Nyasaye ochako yawo wang' jowasigu magichako gineno kendo. To kane gineno to konegi ni bas, koro chiemuru, ka gisechiemo to konegi bas, kare koro doguru kumwae. Nyasaye nyalo kawo jasigu malokre ka ng'ama orang. Nyasaye nyalo kawo jasigu malokre ka ng'ama ofuwo. Nyasaye nyalo kawo jawasigu makete lweti makoro penji ni idwa timo kodgi ang'o. Nyasaye nyalo kawo jasigu mamiyi teko ewi jasigu mokoni kare koro dir kode kaka idwaro. Nyasaye nyalo timo madongo kendo nyalo goli kama moko matek, mokonyi kendo motimni maber, ma dhano nyalo neno kendo machak luor Nyasaye,
mami nyaka Nyasaye duong' wach kare Nyasaye ni ng'ani kare en ga ng'at Nyasaye waparo ga notuo to kare en ga dieri en serious gi weche mag Nyasaye ogeno kuom Nyasaye no odich kode Nyasaye no winje kendo timne maber lamo mara molamo kuom Nyasaye no Nyasaye duoko gimoro moro modwaro kuom Nyasaye no oyudo kodhi kuom Nyasaye koluongo ni Nyasaye winje akoni janeno mara kawuono nito bende ng'eyo ni Nyasaye nyalo timo ni maber e sama okipar Nyasaye nyalo timo ni maber sama jasigu osedei Nyasaye nyalo timo ni maber sama jasigu oseluori Nyasaye nyalo timo ni maber sama jasigu osemonji Nyasaye nyalo timo ni maber maber nyaka kuom neno kuom jok mowinjo gi wachno kata jomo neno gibiro timo neno kuom Nyasaye magi wach Nyasaye mar ng'ane ka ng'ane to en Nyasaye mwadwaro Nyasaye no Nyasaye matiyo kendo matimo maber adieri kendo entie kod teko kendo onyalo Nyasaye no mwadwaro e kit ngimawa to kwanyalo yudo Nyasaye no to ang'e ni konyruok nitie janeno mara ing'e Nyasaye nyalo timo maber en ang'o mineno komoko ma jasigu omako e kit ngimani momoko goti ma ok nyal yudo thuolo ma ok nyal gonyore kit ngimani ok nyal weyi en ang'o bed ni en tuo ma jachien oketo kit ngimani momaki kendo ok wen nafas akoni kele ne Yesu kawuono kele nyim jawar kawuono ka en nyathi molokre sugu mathagi ot ma wi toke tek matimo gik ma ok owinjore makuodo nyaka wi jonyuol kele nyim Yesu kawuono kadonge Yesu nyalo ka en kata ohala misetemo to ok nyalre kile ne kum Yesu kawuono kadongo nyalore ka en ich malwar misebedo kimako ich lwora Yesu lwadi dek oselwadi ng'wen oselwadi bich ok nyal dhavo jathi kile ne kum Yesu kawuono kadonge nyalore ang'o mineno ka tek en ang'o mineno ka tek manyalo moko gin gope momaki gope go biro leny te gilenya gidhi nikech Nyasaye mangima nitie kodi osemako badi kendo yie kuome adwana lami kod ng'ato seche machalo kamage ng'ato maparo Nyasaye nyalo timone maber kendo Nyasaye nyalo konye Nyasaye nyalo pare Nyasaye ok nojua ng'ate ok obi jwang'i to biro mako badi kendo biro timo maber adwana lami kod ng'ato kama intie kulwi piny mondo walam Nyasaye Jehova i Nyasaye mangima aduoko ni erokamano kuom wachni masechiwo to neno mara osebedo piny kendo osechiko ite kendo osewinjo wachni to wachni en wach mimiya mondo mi achiwne ogendini to ang'eyo ni ok obi nono nitie ng'ato moro modhi konyo kamoro nitie kony mowachni kelo nitie thuolo mowachni kelo nitie gonyruok mowachni kelo nitie warruok mowachni kelo nitie chang mowachni kelo nitie geno mowachni kelo nitie chuny mowachni dhi chango aduoko ni erokamano kamoro amora ma janeno mara nitie Nyasaye gima en ge kit ngimane mosebedo ka chande kuom ndalo mathoth akawa kite lwete dichieng' ma kawuono ni timne maber kendo ipare to duong' kod pak nodugne polo malo e nying Yesu ma jawar amen ka ng'ato nitie madwaro yudo Yesu nikech samoro be gik matimre kit ngima timre nikech wadagi Yesu to kwa kawo makete kit ngima duto nyalore adon malame ng'ata aina no manyalo yudo Yesu e dwarruok ka intie iwinjo ka chunyi ma iye dwaro ni mondo iyud Yesu to wach kama luw gima dhi wacho ni Ruoth Yesu wach ni Ruoth Yesu abiro iri mondo iwar dhod chunya nikech ajaricho to richona ochomo koda tho tadwaro ni mondo iwar chunya ket chunya kama ber warna richona duto te ng'wonna gol nyinga e kitabu mar tho to ndike e kitabu mar ngima to anatini kendo daluwi duong' dogne polo malo e nyingino maler alamo amen kilamo lamono many kanisa miyalo injili maber mipuonjo Nyasaye tidhiye to Nyasaye biro konyi to puonji nyaka lamo be to Nyasaye biro bedo konyi maber namba na en 0722 944 kata 0731495873 mano Airtel kod Safaricom Nyasach kwe mondo gwedhu aduoko nero kamano shalom amen Timona maber wuodi Nyasaye